Hoimure nyakorom gajuang odhiambo matarika par kod auchiel dweno mar ochiko gana ariyo prariyo kod adek gang'wen odhiambo bende dho jo Kenya nomoko bang' kane ma jang'ad bura Lawrence Mugambi jarita mage kotenre kod wechego motenre kod ng'ado bura manotimo ne ogai mar kojolo mar obila mano Gilbert Masengeli. Mano en ataro mar chike apacho kanyo kwarom gajuang wanyisi kaka weche no bedo kabende waiko ne chenro moko kotenre kod weche gi manyien mag oimore. Kaka pilo roko pachiel ai mar ote machuo kari adeka uchano kabende wantiere live Facebook Ramogi TV ke e Twitter Ramogi TV Kenya mbuyo mar YouTube duto warwake pachi nyakwarom gajuanga wantie kanyo gi jaloko Moralizo Tieno wachako gi mago mwami opek. We are in a state where judges are being threatened, they are being stalked, their security is being withdrawn, and that keeps me awake. Duol mar doho kwedo kang mar sirikal mayo jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi obila marite mana bang' kanyocha ong'ado buch tueche jela ne ogai mako jolo mar obila Robert Masengeli. Kaka ndege wuok piny otemo ni mondo diede kor yamo to o lose control. Jia paga chielo tonye masira mar ndege moro matin ma olware paw ndeke malichota e county ma Migori. Parwok mane kind governor gi MCA okoningo bedni keline jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. It's greed now. That is where the issue is. Exploitation to my people must stop. Siemro kod barwok weche osebedo wi wach mar kunyo mula Mama Kalda nyatike e county ma Migori magikone nyo kelo tulo. En nang'o mailaro. Ensa deke wang'anya korom gajuang machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar doho Martha Koome oseokang manyo kao gitendo bila mapacho kamar mayo jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi. Obila machiwo ne arita kod mano mabende riembo nyamburko mare bang' chiwo ng'eto mar twech nyatendo bila makojolo Gilbert Masengeli. Masengeli no gol ne ng'eto no bang' rem chope doho mar chiwo lere wilal mar jo Kenya mokadek chik mabende no buono. Koome oseokang makamano kodwaro mondo mi duok joritgo kalore ni arita endo tiro mar chik omiyo jong'ad bura. The contemner, Mr. Gilbert Masengeli, is sentenced to 6 months imprisonment. Ndalo machuo kende bang' jang'ad bura Lawrence Mugambi golo ng'eto mar twech dweche auchiel ne jatendo obila makojolo Masengeli kuom rem chope doho mar chiwo lere wilal mar jo Kenya mokadek ma ichich ne ondhi gi obila. Jang'ad bura Lawrence Mugambi ne oma obila machiwo ne arita. And disturbing action was taken by the National Police Service over the weekend. The security detail assigned to Honorable Justice Mugambi were disarmed and withdrawn. This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence. The act of withdrawing the security of a sitting judge following a judicial decision that displeased certain authorities is deeply concerning. Mr. Justice Lawrence Mugambi, a judge of the High Court, has been presiding over a case brought to court by the Law Society of Kenya and 3 others against the Inspector General of Police and 4 others. Mao yange gi ogai mar doho Martha Koome mose okang makamano kose obila kuom donjore chenro mag doho kendo rem luwo chike mapachoka ka koro golo chik mondo mi duok ne Mugambi obila mage. The Judicial Service Commission calls upon all state actors, particularly the National Police Service, to immediately restore the security of Honorable Justice Lawrence Mugambi and fulfill their constitutional duty to respect and enforce the decisions of the courts. Honorable Justice Mugambi, presiding over the case, issued what we call habeas corpus order, directing
the immediate and unconditional release of the 3 individuals. This order has to date not been complied with. Following this, the court summoned the Acting Inspector General of Police to explain the failure to comply with the habeas order or habeas corpus order. Komi wacho ni Masengeli ong'eyo munjore olu kao komor gi ng'eto mora ma ogol kidoho koreo koda kadhie doho mar Yuagra mabende no osechopo omiyo tim mayo jang'ad bura jorit mage en wang' teko kenda chaya ne katiba maturka. The appropriate recourse is to appeal to a higher court. Indeed, we are aware that an appeal has already been filed and is waiting to be heard and determined. We caution, however, that retaliatory measures against a judge or judicial officers have no place in a democratic society. Gisingo chung motegno e kedo ne ratiro mar oganda kendo neno ni katiba mapachuka oriti kendo chung katinde. Security of a judge are tools of trade. They are not just given by the IG. They are given by the Constitution. It is a process that goes through Judicial Service Commission and SRC, and they cannot wake up one morning and just withdraw. Motelo ne mano, komi oywago ng'ikruok ma doho osebedo gi chenro mage kaluwore gi nok mar omenda ma piny owacho osebedo kachiwo ne doho. Oyango ni doho ne oket ni mana siling bilion 21.6 ataro madwaro mar siling bilion 44.9 ma doho ni godo. The other thing that keeps me awake, you have heard of budgetary cuts, but what really touches me is the one on technology. Because we have held technology with the support of most of you, almost with our teeth, to see to it that we have e-filing, that Kenyans can file their documents in court from wherever they are. They do not have to travel to court. Jatend piny Kenya William Ruto ochuogo komiti mar jokanyo 129 madhi nono chenro manyien mar pogo omenda mag sir ne jopuonjre. Komiti no ma omi thuolo mar jumbe 3 mar biro kod duoko pogi kidienje 4 mar kaka owinjore gi tim nonro margi. E bwo telo mar jakom Jafeth Misheni Ntiba, kidienje ma ochuogo ni otim nonro oriwo mano mar manyo yore mag riyo chenro mar sir ma ichiwo ne mbalariany kod kuonde tiegruok mag TVET, mano ma idhi telne kod Profesa Karuti Kanyinga gi Deborah Zainab Hirbo. Komiti machielo dhi nono ng'ur manyocha jopuonjre ochwalo e wi pok mar omenda manyocha omigi mag siro sombgi, mano idhi telne kod Walu Bengo, Waningilo kod Lucy Machugu. Robert Otieno gi Harun Kiprotich dhi telne komiti mar dhi nono kit hola ma jopuonjre owinjore bed ne yudo ne siro sombgi ka nengo mar somo mar mbalariany bende owinjore onon e bwo telo mar Profesa Mohamed Rajab togi Patrick Malanga. Wadhi mbele nyakorom gajuanga gi weche manyien kama bende wang'eni mano motendre kod kambi maradani bende dhi mbele gi ng'iyo weche moko motendre kod weche go mag teko ma bende en report ma olosnwa kanyo gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Wadhi mbele nyakorom gajuang gi weche go manadai kama chuok bang' mai. Bang' ne witoko paro mar chik omenda mag 2024 kata mano mar mtendre ko jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi koni kambi teko ma Ketraco ni okenge mag winjruok kod kambi keto mwandu maradani makoro geto tiyo kod bilion 94 loso lai mag keyo teko stima e bor mar kilomita 400 magitimre ka jatatije maduong' mar Ketraco John Mativo e kinde romo kod jokanye boma Nairobi laro ni duol magayo bech nengo teko kod modhi IPRA nyalo biro bero nengo mar uso teko mondo mi okonye chulo gopi. Mana ka jafwambo mar Walter Nyambaga lero no Mativo kuoni okang' makamano inyal mana chopie kaluwore kod medruok dwaro ma teko stima pacho kae. Kambi keto mwandu mawuok e piny India midendo ni Adani Energy Solutions Limited uchiegni mi orak mar gero kendo kayo teko stima pachoka. Orak madhi muonyo omenda maromo bilion 94. Adani biro tudo lai mar teko stima machiegni kilomita 400 mano kuonde kaka Gilgil, Thika, Mala, Konza, Rongai, Keringet, Kanyakla kod Chemosit. Kagini romo mokelo kanyakla jokanye sekta mar teko mane obagi boma Nairobi
orak migero ni dhi rumo higa mar 2027. Jatend migawo mar teko kod modhi Opiyo Wandayi okoni chenrono dhi konyo e yudo dwoko ne nok mar teko stima ne jo Kenya e kuonde kaka Imbo mar Kenya, alwora mar dho wadh nam Chumbi to kod nyandwat mar Kenya, koponi otim tijno ma onge mibadhi. We are not just building power lines. We are constructing the backbone of our nation's economic growth. E kindeno, bende jatatije maduong' mar KETRACO John Mativo olero ni duol marango nengo modhi pachoka EPRA biro medo nengo modhi e giko mar higani kaka yoro juolo omenda mag chulo gope mag Kenya. Mativo okoni ma biro timore ka sirikand Kenya omiya Dani Oragno madhi kawo higni 30. And the worst is it could be perceived or could be lacking transparency, accountability, and leading to opportunities of corruption. Magi timore ka jo Kenya pod ogolo chung' motegno makwedo godo sirikand Kenya miyo kambi mar Adani orak makamano pachoka. I need to scratch my head where the 4 billion, 4 point something is going to come from. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Bang' na wito oko paro mar chik omenda 2024 mane geto choko omenda mondo mi hota budget mar hik omenda 2024-2025 na piny owacho mamalo kod mag counties, sirikal koro dhiro dwaro mar loko chik matayo pok mar omenda madhi counties. Paro makama bende dhi duoko piny budget mane oketi ne bad migawo mar doho, od bura kod apisa moko mag piny owacho. George Bati nengiler. Koyango mae komiti mar Senate mochung' ne weche mag omenda, jatend migawo mar omenda John Mbadi okone dhi chuno mondo omenda madhi ne counties mane winjo bede siling bilion 400 koro duok piny nyaka bilion 380 kaluwore ni sirikal ok dhi choko omenda mane gichano motelo ne lwar mar pach chik omenda mag 2024. The Division of Revenue Amendment Bill 2024 proposes to allocate county government's equitable share, as I've just indicated, of 380 billion from the shareable revenue raised nationally, reflecting a reduction of 20.117 billion from an early allocation of 400.117 billion, which was initially allocated in the Division of Revenue Act 2024. This was occasioned by the fact that the projected revenue raised nationally for the financial year 2024-25 dropped significantly by 346 billion. And when I talk of dropping, it's estimates. These are projections. Mbari koni dhi bedo mapek ne piny owacho mamalo miyo counties bilion 400 kaka nokete budget mokwongo ka omenda ma piny owacho geto yudo kaka choko mar osuru dhi lwar kowuok e trilion 2.9 nyaka trilion 2.6. The 400 billion was based on a projected revenue of 2.9 trillion. The projected revenue now is 2.6 trillion. So you cannot base the shareable revenue of the county to 2.9 trillion when you are dealing with 2.6 trillion. And therefore the House can decide on its wisdom, both houses can decide either to agree to amend downwards the Division of Revenue Act, or the two houses can reject, in which case then 400 billion will be the amount. Kaluwore ni thuoke piny owacho mamoko kamoting'o bad migawo mar doho kod od bura bende dhi duok piny budget margi, Mbadi olero ni piny owacho mamalo ema dhi kawo ting' mapek mar rem manitie gatamalo 93 ka counties dhi kawo ting' mar rem manitie gatamalo 6. At both levels, we have non-discretionary expenditures, national and county. What we may need to do is both levels again should cut on discretionary expenditures. And so as national government, that is why national government is bearing the biggest share, actually 93.6, and counties is bearing 6.3%. We are alive to the fact that counties don't have the capacity or resilience that the national government would have to absorb some of these cuts. Koduoko penje wika bende sirikal biro medo counties omenda bang' ng'eto makamano. Mbadi olero ni poni piny owacho mamalo yudo choko mabup obiro dhiro mondo omed counties omenda kaluwore kod choko ma owuok e sirikal mamalo. If we manage, and this is a commitment, if we manage through any other revenue raising measure to get more funds, I would propose additional allocation to the county from whether it is 380 or 385, or whichever amount you'll agree to.
If it is below 400 billion, I will make sure that any additional revenue that we realize through any additional revenue raising measure then would also benefit the counties. Kakoro sirikal oyango pek manitie yudo omenda moromo mar riembo bajet mag 2024-2025, piny owacho mamalo kod mag counties koro biro chuno mondo ket mana maino e chenro mochuno mondo geng' gope manyalo biro ka imanyo omenda mar siro rem manitie bajet. George Bati, Ramogi TV. Migao mar thieth yango ni osendiko ganda ma oheo milion 1.2 chenro manyien mar thieth motis ni Social Health Authority SHA motelo ne sidhe yanga chak dwe manyien. Tan migao mar thieth Debra Mulongo Baraza gi jagoro mare Harry Kimtai olero ni okang' mandiko ji biro medo ndhadhu mar chiwo thieth ne jopiny e sa mowinjore. Migao mar thieth bende lero ni okang'no biro geng'o mibadhi ma osenuro sekta mar thieth gi wacho magi seche mane giyawo yanga chenro mar tiego jogo makoro biro puonjo jolony ma biro konyo ganda e chenro makamano. As we are rolling out, we are aware that work is very important. And finally, we shall also eventually have a social health authority formed to contribute ama tutoe pesa kulingana na uwezo wetu, ndiposa kila mmoja wetu aweze kupata huduma wakati wote. Sasa hiyo ndio maneno ya Social Health Authority kwa ufupi, na pia tunaanza kutumia teknolojia hiyo digital platform ndio tuweze kuhakikisha madawa yamefika sawa, tunajua wagonjwa wako wapi. Come 1st of October, those who are registered and they want to go to hospital, they will receive treatment or services under the SHA benefits. So it is good to register so that you are known. When you go there, you can easily be identified because you will say, I have paid for my registration, I have paid for my premiums, and therefore I should be entitled to treatment under the SHA benefits, which we have said is higher than what was being offered by NHIF. Riwruok ma keyo ratiro mag lakteche pacho ka KMPDU dwaro ler malong'o kokalo kuom nonro ne sekta mar thieth e mibadhi mar riwruogno wacho ni otimo newa. KMPDU kokalo kuom telo mare ogolo report mare ma 2022 nyaka 2024 kama gise sirikal kuom chiwo rak mar sekta mar thieth e yor ma ochochni kendo ma opong' kod mibadhi gino makoro miyo sekta no yudo lal kendo yudo mwandu marang'eny margi nitiere piny. Much of the equipment supplied did not meet expectations and may have been no longer sellable in the European markets. Costs for such equipments have been taken from strained county healthcare budgets. Without assessing public health needs in local communities, there is no public information, even for county health facilities, on how the equipment supply contracts. You go to Nairobi, we have close to 22 facilities that are not functional. You go to like Kisii, close to 17 facilities not functional. Why? What is the driver? It's because at least they have a way, an avenue of ensuring that they put it like a tender, but money ends in individual pockets. Kormo jongi apaga chiroto nyamasira mar ndege matin manolwar kawuone paw ndege madundo malichota mantiere county ma Migori. Jowuoth kod jariemb ndege no mar kambi motisini Z Boscovic Air Charters Limited manore kontiere otony ma onge hinyruok mora mora. Kambino okalo kuom oboke mane gigolo oyango ne gitiyo machiegni kod apisas mamoko matimo nonro kautenre kod masira makamano. Ne wayango ni ndege no ne olwar mana ndamo maromo mita 30 ka ok giko mar apaya ma ndege ringe e kapok ochako fuyo kanyo ma ong'ere kaka runway. Moses Yuera en achiel kuom joneno mar masira makamano. Mwalimu wa mata hapa ni wako, ndege imeanguka. Ndio wadachiegni gi pap mar ndege. Kaka ndege wuok piny, otemo ni mondo diede kor yamo, to o lose control. Kato tiende emochako mako piny, matiende ywak mang'eny kabisa. Katiende oseyuak, taneno mana ka ndege olokore gi bathe ni. To hawi maber, onge ng'amo hinyore e ndege no. Aneno mana ka ji owuok salama, kata ka gihinyore to gihinyore matin. Gari mar mach obiro, to biro ko beto leo matin, lakini ji ok yiene ji mondo ji odonj kanyo. Kata wan ma wan kani ok oyienwa.
Daka paga biro bang sadek manotieno chenro eno imwero kamano kuom kete Ramogi TV neno kanyo ka Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni osechope budho kaka pile gi familia mare te penjo mare en ni katiba mar Kenya betiyo koso onyone lo gi jomoko kata wacho ni nikech adieri makende ne jachan kokwalo tong gweno to buche nyalo chwalo piyo kendo nyalo miye bura mar nek kata wacho ni jamwandu komayo chilielo iwiro gi kajoma poya kendo wacho ni gin weche mabende makodhoga na jo Kenya ntie jok ma chik tiyo negi jomoko chik chal kagima oktinegi oluongre ni Gen Z rango gedo kama nya Mandela Mama Sonko Mikai Kilohe gin gi won pari Kevin Adada wacho kanyo ni men gi Benta kantie Kiambu kod won gi Mabinga Charo gi men gi Mama Aida to gi jo Halamo Orlando School te gikete Ramogi TV wacho mora hinya gi chendo kendo entiere kodwa nyaka giko mar chendo ni mamaro oimore nyakwaro mgajwang no bende kanyo ote moor gi Monica Hakumu kaka pila wacho ni entie kodwa ka entie nyakach pacho kata jo Ramogi TV lera hinya kendo wacho kanyo ni serikal nyaka ngima tut ka gitao chenro magi to molo chike mapacho ka nyaka lo kaka unjore hemomiyo wacho kanyo ni one country motese ni democratic country wacho ni ngamo neno ni Mugambi ne okotio maber to dhiolos court mare kendo wacho ni ngamo ok dwa luwo chike mapacho ka owuogi olela e Kenya owuogo ke Kenya kane ke chike matao Kenya nyaka jomodak e piny Kenya emalogi mano nyar nyakach Monica Hakumu hero kamano kuom ote mari Monica bende aneno kacha ote kanyo mochwal ne studio kae gi Faith Mzomo wacho kacha Ramogi live and loud and clear e gwengo ma Malindi na Mchumbi wacho no mora hinya gi chendo Lisho Chola wacho ni en bende okwa mondo oduok ne Justice Mugambi obilane mage mabende rite nikech mano en chik mabende kata wach makatiba emoketo ne eneno bende ote mar Inosanguka Ramogi TV ler kendo entie kumoni Bombolulu Mombasa weche gichopo ne yo makare Magwelo Tieno wacho ni Ramogi ler James Waringa kantiere Rock Siaya wacho ni entiere kodwa kata kamano openjo ni ang'o matimo le Murima Gachagua bende dwa neno gima ne Ruto na sirikand Uhuru otek mano James Engineer Lazaro Kanyamboko wacho kanya ni siasa otedre mlima Kenya kendo wacho ni manyalo kata biro medo pogruok maduong' ne jogo magin jogema wacho ni wanto wanachiel marwa kaka jo Lake Region kendo ng'ama otemo ni kelo pogruok e marumo kisiasa mano Engineer Lazaro Eve Orlando wacho kanyo ni embe entie Madhare Simon Ongwe ntiere Kisumu kaeto Kombo Victor ntie Kendubera Chonya Juma Sonko bende ntie Kobura wa yo Matino Tista Korewade aneni kacha hewacho ni Sindo Mwalo weche gichopo ne mwinjore ahinya maino imore nyakwara mgajwang kikidhi maboro yo wadunga mandaka machokende Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Wenzangu, leo nawaletea discounts za maajabu. Citizen Duka the home of discounts inakuletea mama mpenzi package ya wiki hii kutoka Quickmart. 500 ml Quick Choice Milk ilikuwa 50 shillings, saizi imeshuka hadi 42 shillings. 2 kg soko ugali ilikuwa 134, saizi imeshuka hadi 119. 2 kg Ajab Home Baking Flour ilikuwa 172, saizi imeshuka hadi 149. 3 liters Fresh Fry Cooking Oil ilikuwa 1060, saizi imeshuka hadi 699. 5 kg ya Basmati Rice ilikuwa 1863, saizi imeshuka hadi 1199. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2208 shillings, meaning utakuwa umesave 1071 shillings. Piga *4
*87 *5# na ulipe saizi kama stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukuambia sasa you can go to any Citizen Duka counter ya Quickmart yoyote yenye iko karibu na wewe and you get to pick your product. Lipa saizi na ufurahie discount yako kama stock bado iko. Citizen Duka, the home of discounts. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo nyakwar mga jwang chendo eno imore wadhi mbele gi miweche manyien. Koko manyocha omuoche kar kunyamula makopa hile sub county manyatike chengeso mokalo oyangore ni okelo ywaruok e weche mag kunyamula e kar kunyamula no. Moyangi kod commissioner mar county ya Migori Kisilo Mutua wacho ni nonro dhi nyime kendo jogo mano kelo koko idhi kauna gi okang' mar chik. Jafwambo marwa ma Migori Jojoma nigi ler. Ngeso matarik 14 madweni koko ne wuok e kar kunyumula no mar Copper Hill e sub county no Manyatike. Koko manoweyo ka ji maromo 6 moting'o obila 4 kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo ne donjruok. Koko ni ne obiro bang' ka kweth ariyo mawachore ni moko koro siro MC magweng'no Felix Okwanyo kod gavana ma Migori Chileyako ne opogore paro kendo rocho bura mane ochan e kar kunyumula no mar Copper Hill mabende ne yuore kod gavana ma Migori Chileyako, county commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu kod welo mamoko. Tocha ne achako program mar romo gi jowagi e kuonde ka kuonde kaka Kwanono
mondo watim negi puonj. Koro gavana nokawo thuolo nikech weche nye wacho mang'eny ni ka gavana temo luongo bura mondo winj gigi, to agenda ma josiasa moko dok godo kuom jopiny ni gavana nigi chenro mar kawo jo China mondo duogo ti kanyo. Ka gavana nyodonjo ni dhi wuoyo, to nitiere kundi mar group ma nyoro selosi owuok jiwi got kama ridore, to gichako bakite. Penjo maduong' en ni kokoni ne ochakore kanye to ang'o makele? E kinde nonro marwa ne wayango ni kata beni pogruok mar siasa ne nyalo bedo e kind gavana ma Migori Chiliako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda, yangore ni kokoni ne okelo ahinya kod ywaruok e chenrogo mar kunyo mula e kar kunyo mula no. Ywaruok mane kind gavana gi MCA ok onego bed ni kele ne jopiny kama gitiye kama giyude konyruok. MCA nyocha osebiro mokelo ripode ne ground kaluwore gi bura mane gitimo ka gavana motieko. Koro gavana bene dwa kelo mage titame ni ok onyal wuoyo. Apisano mochung' chenrogo mar kunyo mwandu ma ebuolo e kaunti ma Migori Joseph Boywo wacho directors ma kambi ma kunyo mula kanyo ma oting'o MC no Mama Kalda Kanyarwanda Felix Okwanyo, ja ohala Abdi Khalif osebedo kod pogruok e yore ma kunyo mula e kar kunyo mula no. Gino mowacho ni mane okelo koko. Conflict that came up is as a result of the two owners of the company that are conflicting each other. Abdi Khalif men achiel kuom directors mag kambi mar mula ni makoro pogruok nitiere ni ne oyango ni ich lach mag moko kuom directors mag kambi no emosekelo pogruok kaachiel kod koko e kar kunyo mula no mar Copper Hills. It's greed now. That is where the issue is. One of the directors have negotiated with other people outside our negotiation. So it's already a breach of contract. Imagine somebody comes and tells you now you cannot do anything, just go. Khalif ne owuoyo bang' moko kuom jokuny mula ka otelnegi kod MC magweng'no ne obago ng'anyo ka kwede. Exploitation to my people must stop. Not only in Copper Hill, to other mining areas too. Michael Okweto men achiel kuom jokuny mula e Copper Hill wach ni yoroke kar kunyo mula no ok ochakore sani. Jo China magi wuoyi wigi sani ni nodonjo kaeri 2018. 2019 an kaka jakom mar Mineral Marketing Cooperative Society nadonjo negi. Ne wani gi case number 12 wayalo Migori ka. 2021 gibiro gi license. Gichako tiyo gi license. Sama gichako tiyo gi license ni MCA ma koro sa en mane en director mar kambino. Commissioner e county ma Migori Mutua Kisilu wach ni en kod governor ma Migori kod apisas mamoko mag piny owacho ne gidhi e romo mar puonjo jokuny mula kaka ginyalo donjo e riwruoge mag saga kod uje ywagi mamoko e kinde mane kokoni ne owuok. By the time I was getting there, I think governor had already gone in, and there was fracas because he was starting to speak. But government is going to take action on the person that perpetrated the criminality. Tend ODM e county ma Migori bende wacho ne gin bende gidhi nyime kod tim nonro ka otende kod ywaruok mar siasa ma bende chal ka gima nitiere e kind gavana ma Migori Chiliako kaachiel kod MC no Mama Kalda Kanyarwanda maduto gi gin jokanyogo mag ODM. Jodwa dhi biro kod twak mondo wang'e adieri mantie mopogore gi ma iketo kuom jopiny kisiasa. Waseluongo jogego te kendo wabiro ng'eyo kuma adieri nitie. George Juma, Ramogi TV, Migori. Waya Migori atenya e county ma Homa Bay nyakoro mgajuan kama commissioner e county ma Homa Bay Moses Leland nogolo chik jotendari itakwe sub counties mag county no kod migawo ma ochung' ne kedo gi masiche mabiro apoya mondo mione ni arita mag skunde duto mane county no obedo makare ma athiro masiche manyalo juko jopuonjre skunde. Leland wacho ne gisemiyo chik ne jolop commissioners e sub counties ma Homa Bay, director mar somo county no kaachiel gi apisas mawuok e migawo mochung' ne kedo gi masiche mabiro apoya mondo mi olure kod chike mantiere skul kendo gineni giketo chikego e tim. We want to look at our institutions very, very critically to ensure safety and security in those schools. We've asked our security teams and the entire disaster management machinery to move into all the schools to assess the safety measures that are in place. We have asked that all schools must comply with the regulations that have been issued by the Ministry of Education. And any school that is in contravention
must be taken into account. We have even proposed that schools also some must have CCTV cameras. They should engage, watchmen more than what is existing now, just to ensure that we reap the benefits of securing our schools. We have also amplified the directives from the Ministry of Education through a multi-agency collaboration. The schools, the matrons, the head teachers, the deputy head teachers must be domiciled in the school for purposes of taking responsibility. Jogweng ne omonjo dala more gweng Manyamos mantie Ugunja e kaunti ma Siaya ka gimanyo nyako matin ma jahigni 3 gichich ni odonje dala no ndalo 6 mokalo. Nyathino manyako manyinge Candice Aurelia ne ochawlal kendo jogweng no chich ni ne oteke bang' limo dala no. Jonyuol ne wacho ni ne olimo dala no e kar saa 2 mar okinyi kendo ma otedne chai ka gikone ok ne winj ndache. Obila no wacho mondo mi odonjre mar reso familia no mane jopiny go goyo pekni dala gi kendo mangimagi ne ni ok kama ber e lwet jogweng mane ni kod chwang. Obila no mako gi kendo chwalo gi tesendo bila Masigembre kendo itimonegi nonro matut. Zote tumekaa hapa na hakuna sub chief na hakuna chief. Tupatie hapa kwa Enlit kuomwa kaka jonyuol kuom lalo nyathi miluongo ni Candice Aurelia ma jahigni 3 ken nyako. Nolal chieng' tich 2 tarik 10 dweni kar saa 2 gokinyi. Wasetimo manyo nyathini to kalure gi min mare nikech nyathini nolal kani skul naonge. Koro kalure gi wach manayudo kuom min mare, nyathini nodhi tugo ka jirani to jirani owacho ni nyara ma Candice ni nonyiso joweteni noduogo dala ir min mare. To kaka nowuok no pok onene nyaka sani. Norwako nanga marachar gi sweta ma blue. Sweta no noyud kowiti tiend aora to akia ng'ama nowito sweta ni. Wasetemo manyo kony koa kuom assistant chief mok konywa. Kuma ne nyathi olali en kuma ne odhi tuge e kaka ng'eye. Koro ok ang'eyo ni askari dwaro ang'owa, akian kata gidwaro hongo mondo ka gi mag suspect, ok ang'eyo. Polisi mantiere kuonde gi osebiro to pok gikonyowa nikech kaka ne gibiro gin relax stand gidono many gi kae gi kacha. Office mar administration kochakre kuom assistant chief kadhi mbele ACC DCC wakwayo kama untiere konywauru. Ten County ya Mombasa chako chenro mar choko kendo dara nyola mosebedo ka kwecho kendo ni ndege ngapaya chuny boma Mombasa. Apisas ma county koni medruok mar ge chuny boma en achiel kuom gigo makoro jiwo rochruok magarita kuen mar moko kuom gi ikoni osebedo ka monjo kendo kwalo jopiny e boma. Apedhano mano hotel ne kod apisa maduong' e migao mag dongruok e kor gwenge no tim nyake kuonde mag githoro ponde tachotho mag Kaburini ma Mbaraki kama bende giloko nyaka kuonde gi mag dak. County koni giseyango ni moko kuomgi gin mago mawuok e pinje mag libamba omiyo gidwane gidog thuchegi kae to mago ma onge kod nyalo to inyal manyagi gima ginyalo timo. Kitu tunafanya saa hizi tunafanya mop up, tumepanga na police, national police kuanzia saa hizi onwards ya kwamba tutaweza kuclear hii town wale magas na warobas wale wana pickpockets ambao wamejaa Mombasa. Hatukuwa na changamoto kama hizi. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe na kila mtu awe ako huru, tuweze kukaa vizuri, wenye mabiashara zao wawe ako sawa. Timu yetu inspectorate iko imara na tunaweza kukafanya kazi na kwa Kombi area pamoja na National Police ambao tuko na relationship mzuri. Kwa hivyo kwa saa hizi tunahakikisha streets zetu zote, wale wamezoea kulalala barabarani, wale wametoka Tanzania, wale wametoka wapi ama foreigners ni wengi ambao wako hapa ambao wanajifanya ni wale beggars. Hatutaki beggars barabarani wala wale wenye kulala kwa
kwa graveyards yetu. Hatutakubali mtu yote ambaye atakuwa kilala kule, na kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe. Tumeona kuwa wamekuwa dhiki na wanasumbua watu, ambapo Mombasa tunajua ni tourist attraction. Siku hizi unapata barabara zimechafuka, uhalifu umeongezeka, watu wanachafua, wanafanya mabaya, watoto wengine, mafamilia zinafanya mapenzi barabarani, ambayo sio picha nzuri kwa utalii wa Mombasa. Ten County Makisumu neo ngalama nyime mara beralwasi makare nera were mantie sekta malo sosinea malombo ganda kata puonjo ganda kokale weche tudruok maglony manyasa ne ka kuonde chokruok kaka Mama Grace Social Center kod kuonde chokruok mamoke sub counties Makisumu osaido sir kendo gedo magi sani dhi nyime kagitwagi jofwambe county no jatend migao mar weche rawere county Beatrice Odongo olaone gitiyo machiegni gi joket mwandu e sekta no kod migepe mamoko mar kelo rawere kanyakla kendo konyogi kungo were kata talanta magi kaka yor jiwo yuto margi mabire kinde maduol matawo chendo mag sinema ipacho kae. KFCB dhi nyime ondamo mar ariyo mar puonjo jokanyo e sekta no. While safeguarding children from exposure, they should be able to create films that will also sell just beyond Kenya. There are a lot of emerging issues to do with content creation. Yeah. Believe me, this, when well done, is the next frontier for job creation in the country. And so for us, we are developing regulations that can accommodate and keep to speed with the new trends that are presented by technology. The first bone of contention is, do you have a filming license? There's only one filming license in Kenya that you should first of all receive, and it's issued by the Kenya Film Classification Board. But again, there are other aspects. You need consent to film anywhere. You don't just walk around filming people without consent. I'm very sure that people will do that. I want to appreciate those who are participating here today, and those who also have talent and they feel like, will my talent really help me? They should come out and showcase what they have so that they're able to be helped and supported, to know the regulations that we have that protect the talents that they have. Currently, we are working to ensure they get spaces where they can be practicing. We already have Mama Grace Onyango. We are renovating Kanyakwar Cultural Center, and we hope in this financial year, by December, the facility will be ready for use by the artists we have within Kisumu County. We also have another facility coming up in Nyakach sub-county. Koramgajuang Magawa maen karbudho ma Quiver Stick mantiere e alwora mar kadak ma jatend piny kod apisa moko mag piny owacho bur Nairobi olor kawuono bang' jodak e alwora no golo ng'we kaluwore gi koko ma osebedo katimore alworano ahinya te kinde mag otieno. Gino mamonogi kata nindo matimore bang' wang' jowi mar Citizen TV timo nonro kendo menyo kar tongonano kuom thuolo mar otieno adek moluwore. Negigoyo mbaka gi moko kuom jodak manoyogo koko mawuokie kar tongona kaluwore gi ngolo ma igoyo otieno tulu. Tungni nobede kinde mane iloro kar tongonano kiny ma kawuono e kinde mane apisa ma kaunti ma Nairobi nochopo kanyo kendo yudo ka moko kuom oganda ne pod tongona. Leo hii tumekuja kuchukua hatua kwa sababu majirani hawalali. Kama usiku wa kuamkia leo tumepigiwa simu na tukakuja tukapima na mashine yetu na tukapata kweli kulikuwa na hiyo kelele ambayo ina affect the neighbors. Sasa kama serikali ya gatuzi tumekuja kuchukua hatua kufunga. Na pia tunaomba wale ambao wako serikalini, hata kama ni rafiki yako, usizuie ofisa wanapofanya kazi yao. Tunaweza onekana sisi ni wadogo, hatuna connection, hatuna godfathers, but you should not intimidate us. You should not humiliate us. You should not frustrate us when we are performing our duties. You may know, unaweza kuwa unamjua fulani ambaye ako serikalini, lakini usitumie jina yake vibaya kwa kuhujumu haki yetu tunapofanya kazi.
Kwa hiyo matinya kwa mwajonga po kwa hiyo Bruna Ogola kanti Homa Bay wacho ni Ramogi TV ler maratari omora henya. Joshua wacho ni loud and clear na Beneto Oldo Ward Kabondo wacho ni weche gichope makara kwa jotelo mondo mi erokamano. Daniel Omua kanti Kericho bende wacho no yie kod winjruok mane obet e kind Adani kod Ketrako. Haya, Otis Wodalo Kobole Wod Kindube Karachuonyo Kamserngeta wacho kanyo ni weche gichopo ne Kisumu City Kanyamedha en kanyo gi mino de Nyasembo gi Aboy Mawadgi orene minigi Deni Togi wuon gi Dola Kabari kagi winjo Ramogi TV kagin gi nyithindgi Brian Chok gi gin kanyo Kamserngeta giduto giwacho ni gichokro dio makawuono gineno mana Ramogi TV erokamano kuom ote mari. Jakom Gideon Midega mano nyakwador kawuodo yomo gango kanti Kisumu wacho kacha ni owuoro pogruok mane kinjatend piny kod jalupne Ruth kare nyalo kethore. Mano penjo ma Jakom Gideon penjo kacha. Neno bende Eli Samuel wacho ni wach kunyo mula manyatike tek lose nikech supremacy battle ematimore kind josiasa mantie Migori. Neno John Waria wacho kanyo ni Mama Lea Waria kod Kabete AIC wacho ni gintie kod achendo wasiko rasike lamo Yesu kende. Mano John erokamano ahinya kiongozi kuom ote makamano. Hata gina nyakwararua mar Kisumu Tiengre wacho no yegi baba ko wacho ni Kenya dito jochego mag siasa dok piny kendo wacho ni podo biro mana bedo gi joge onge gimo sekethore. Otis Wodalo Kobole Wod Kindube yani ni kachain bende wacho ni sebedo kodwa chenro kendi mora hinya gi weche gi manyen mago mag Ramogi TV chenro ni mar Oimore. Neno kanyo ote manomo ora gi Bahati Africana wacho ni entie Juja gi mama kue ene kamora mora ma entie nyaka karangoma serikal biro weyo thiro ratich oganda jong'ad bura Ruoth Nyasaye obed jarit mar jong'ad bura bende koro ma joritgo. Jaredo Galo wacho kanyo ni embentie Uriri Migori County odonjo gi First Lady Joy Trizi wuon gi nyithindgi gintiere kodwa chenro. Juma Sonko kantie kobura ano be Nyairo Sidi ndikacha wacho ni Siaya County weche gilede. Kevin Ruto wacho kanyo ni en Pastor Ruto ma orembe Roho Maler Church Oyugis wacho kacha ni weche gichopo ne malera ahinya gin kanyo gi Jerry Owino kachiel gi Deputy President Ben Okelo mar Oyugis. Otis Tinga Oganyo wacho ni weche gichopo ne makare sana Rapogi Kanyamkago omora ahinya gi chendo. Miano ote mar Mary Onditi wacho wanyo kacha ni entiere Pavas Junior gi achie gi Okila Chik Nyakalo kendo wacho ni onge ng'ama is above the law ogana Nyakalo chike mapachuka. Yuviela Tieno wacho kacha ni entie gi Samuel Okal Origa gintie Ugwe School kato James Waringa bende wacho kacha no sayore chendo. Yo matin odwogi mago mag chuke nyakora mga juanki kidhi mabor. You truly are the winner of 50,000 shillings. Courtesy of Jipange. Thank you. Una feel aje? Na feel vizuri sana. This is your check of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. They can tell, especially my fellow youths that wajipange na view sasa. We are interviewing Celestine Ginda and she's telling us about the business behind content creation. You see, when you started, you didn't start because of a client. It was just me with my normal life. I didn't think that my normal life people would want to watch it. So I was just being me. So I feel like when you continue being you, like I know there are things that I can't do. Because growing up, I didn't grow up with these things. I know I know right from wrong. Mm-hmm. I know this is not me. And if I do what is not me, hata wewe mwenye huta consume, uta feel no. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Colgate Herbal imetengenezwa na mchanganyiko wa mimea ya asili iliyothibitishwa kisayansi kuimarisha nguvu za meno na utunzi wa ufizi wako. Ijaribu Colgate Herbal iliyothibitishwa kisayansi kwa meno imara na ufizi wenye afya. Colgate Charcoal imetengenezwa kwa mkaa, ni dawa ya kuaminika. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo pinye kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara mgajuang. Jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo ni Kenya biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON 2027. Tukego makori biro bae gi pinje mag Uganda, Tanzania gi Kenya. Ruto chiwo ler makama e kinde manoromo gi Rajakom mar riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika Patrice Motsepe. Kenya kaachiel gi Uganda kod Tanzania geto bago tuke mag pinje Afrika ka gedo mag pewe piny ma Tanzania gi Uganda to oserumo. Bang' wuok e kar jot ma jatend piny Motsepe no bedo gi romo makende gi komiti mar CAF. Kamano lero ni bang' timo limbe pewe adek migere pacho ka en kod geno ni Kenya biro timo ikruok margi makare e bago tuke mag higa manyien, tuke mag pinje Afrika. As well as the year thereafter. Thank you so much. Very good. Thank you. Thank you, Martin. Thank you. Thank you. Thank you again, Mr. Thank you. SG. Thank you. I don't only speak for myself, but for everybody who's in this room, and on behalf of millions of Africans, not just Kenyans, but Africans throughout the continent, who you consistently make proud and represent the best of our continent and our people. We are now in the process of building Talanta Stadium, which is going to be a 60-seater stadium. We've been struggling what to do with that piece of land until you gave us the opportunity to host, and we found something to do with it. So we will now have a brand new stadium. We're trying to see how we can create the ecosystem around it, around roads and everything else. So you have helped us create jobs. You have helped us create many other things.
Riwruok mar jofwamb weche tuke pacho ka SJAK omiyo Beatrice Chebet mich ma jatugo masuli ma dwe mar 8 e nyasi mano otaya apise mag riwruogno bure Nairobi. Chebet oyudo mich ma kama bang' bedo gi tugo maber e piem mag Olympics mano obagi e boma Paris kama noloyo midila 2 mag gold e ng'weye mag mita 5,000 gi 10,000. Ma en mich mar 5 ne Chebet e michgi mag jatugo masulwe katend jofwambo tuke ne obedo gi pek mar yiero jaloch e kind Chebet gi Faith Kipyegon ma bende ne obedo gi piem makare tuke mag Olympics kaachiel gi Diamond League. Today, I just want to say the season have been good. The 2024 season have been good for me. It was amazing here after World Cross Country until now winning a Diamond League trophy. And being a debutant in Olympic and winning 2 gold medals, 5,000 and 10,000. But I'm very, very proud of you. Since I still remember on August actually when we are awarding you, and then on her awards actually, she will say she will give her best chance to win on, and then showing good performance on Olympics, and then actually she really kept her word. I'm very, very proud of you. Very, very thankful for it. Jagaba Stephen Ndegwa mawuok club mar Bandari Swimming Club no keto record manyien e piem mar mita 100 butterfly tuk goabal mano bagi gi riwruok jogabal Mombasa e piem no mano bagi skunda ga kan Mombasa e giko dirane Ndegwa no keto record manyien mar nyiri 56.44 kendo kalo record mayande oketi gi Isa Abdalla 2014 mar nyiri 57.45. Piem no kelo kanyakla jogo abal mohomi ariyo mawuok klas mopogore opogore pacho kae mangima. Club mar Bandari no bedo joloch e piem no bang' yudo midila 247 moting'o 110 mag gold, 83 mag silver kod 54 mag bronze. Thuolo mar ariyo no dhi ne club mar Mombasa Aquatic mano yudo midila 193. Thuolo mar adek no dhi ne club mar Blue Ocean mano yudo midila 61. Coach Fakri Mansour, so I'm really happy. You can only grow this sport if we give the necessary support from individual parents, the county governments, the national government, and the entire society. Tunazungumza kama county na association ili kwamba tuweze kuongeza swimming pools hapa Mombasa. Na si Mombasa peke yake, kwa kuwa tunazungumza na mawaziri wengine hapa pwani ili kwamba tuweze kuongeza swimming pools ambazo zinahitajika, vijana waweze kufanya practice na waweze kuimarika. Nyamwateke chendo maro yimore nyakwara mgajwane no cafe la V mar Big Knife Restaurant wacho ni ntie kodwa chendo joko podho gi joko mbogo te wacho ni okaw mos nyarawila ni kachain bende Carlos Makadwar wacho ni joka buoch kawuor bende okaw mos kendo mos kuom wito jatinga wacho ni Chief Arondo Aloma Luanda Kawuor wagoyo mos ahinya kuom lal makamana. No Calvin Sonyango bende ni kodwa mano tindi bende wacho ni kanyo ote madano mondi wacho ni ntiere kodwa hebudho kendo se kete mana kera mogi TV. Eno bende Agush Bonface kachiel gi Harrison wacho ni gin kire kora chendo. Dan Daniko wacho kanyo ni en bende osechopo Ramogi TV mora hinya gi weche gi nyakwara mgajwang en tulna bende koro wangade kanyo ni kechsa kata kama eno kanyo ka Otis Wood Kobole wacho kanyo ni gin kanyo gi Ruben mantie Jomvu wacho ni ose mora hinya gi chendo ne maro yimore. Jared Onyango Odeyo wacho ni en bende weche gi chopo ne yo mowinjore ahinya kendo mora hinya gi chenro. Aeno bende Guda Kayesu wacho ni Makalda Mines en dalagi kaeto wacho ni koni mula odhure majilaro mana gi dhao okwa kwe makende ne jodalagi ma jo Makalda mondo miyo ket kwe kate kine bende koro gi gombaka mar kunyo mula kwe ber budho mano Guda Kayesu wacho ni en jama Makalda weche mag mula wacho no tiap kono. Eno bende Daudi Orez mano kanyo en Reverend kantie gwengo ma Tanzania piny mar Musoma wacho no mora hinya gi chendo Ramogi TV chopo ne gi Tanzania yo makare. Richo Mwenga wacho ni kare chik mapacho kae no ket ne jomage not yet Uhuru. Julius Odipo wacho kanyo ni
Muamaler mar Ibrania paga chiela mogando som odhiambo makawuono. Joja uma wacho kanyo ni adier kiwacho Kenya ka tonge mtindo en mana ni imai jorit kendo bang' mano weche gobro mana lal kamano. Honorable Ajali Jarungo wacho kanyo ni ang'o mamono sirikal lero ne jopiny wach maradani makelo wedeani mondo mi oganda ong'e maler gima dani time pacho kae. Plutian Steve Ramogi TV chopo ni mowinjore. Moses Ogono wacho ni intiere got akom asembo weche gichopo ni makare. Nyakwara Poda Junior neni kache wacho ni intie Seka Kamser eno bende Millicenta Hao wacho ni en bende entiere kodwa kendo kae Kenya kae wacho ni kiwacha dier to kendo in makore rach ima inyaka jorit wacho ni mane kit Kenya masane wantiere esani. Honorable Cosmas Odhiambo wacho ni Kano Kabonyo Kapio wacho no wuoro Kenya inyalo mana ng'ad bura ni jorit igolo owuoro tend Ruto kaito Ainia wuor wacho kanyo ni entie kodwa ene wi got Nyahera wacho no wuoro kaka ker gi jalup ne kore en mana bim gi gok otek matin wacho kamano. Amos Ochare Achieng wacho ni Ramogi TV ler. Alfred Junior wacho kanyo ni embo budho gi imbogo siepene ma TM kwa jama sala bende wacho ni weche gi lera hinya kendo mora hinya gi chendo. Nyakwara Mgajwang nikech sa inalore gi kanyo kamano kuom keti Ramogi TV yelo team marwa moyo ni weche gi chopni makare reporters wa magwadute counties wagoniero kamano notel wa newsroom kachagi Ken Muga kachiel gi Joy Bonyo studio kwa sebedo gi Ward Mwalimu Hillary mano Philipo Cheng Jamigori County gilange kamotinga Nesto kachiel gi Kevo giwacho ni unindo makare wasebedo gi loko lizotieno nyinga Lydia Hukeyo. Horiti Masai.